James Orengo o declare kapo giwuok gibiro ni wadhi colonize Homa Bay. To kendo giwacho zaidi niya gidhi nyiso Homa Bay gik matimore ma Homa Bay go ok ong'eyo. Yet wane ma wan Homa Bay kanyo. Mano was the second point madwa ni mondo Jalinda Mwananchi understand. Then wadhi ni Jolinda Mwananchi ne gidhi Homa Bay, ne gidhi wuoyo gi jopiny. Mane gima giwacho. Jopiny mane gidhi wuoyo gogo eminene ndaragi. Jok mineno giwacho noloro ndarago mago jopiny. Joma gineno nyisa Governor Gladys Wanga e picha kanyo koloro ndara. Nyisa Peter Kaluma kanyo koloro ndara. Abe CMA kanyo kaloro ndara. CM na MCA mora mora moloro ndara kanyo. The people mane gidhi wuoyo goge emano winjo gi kaka gibiro. Owacho ni please wan kaluore gi achaya mane usenyiso to our leader mane wayiero gi majority vote in Homa Bay miluongo ni Gladys Wanga. And then the fact ni wan kaka leadership mar ODM anda Oburu Odinga ose declare ni wa support William Ruto nikech gik mane waonge go William Ruto semiwa including stadium mood wadhi eno William Ruto manyocho geronwa ka gitudore gi governor marwa to giwetewa manie sirikal kaka Dr. Raymond Omolo kachiel gi John Bat gitimonwa gigi. Then idwa biro Homa Bay ka kise declare nwa ni William Ruto ni okidwar ni idwa biro go one term. Ise declare nwa ni governor wa mwayiero matiyo nwa be okidwar idwa ni iyanye kendi chae. Then idwa biro wuoyo kodwa. Ise lando nwa gimi idwa biro wacho nwa in advance. And then idwa ni wayieni mondi bi. Okinyal donjo kamoro wadwa. And adwa wacho ni maendi kawuono wacho ni adwa bedo very candid and sober. Okinyal dhie pango ni idwa dhie dala ng'ato. Kise pango ni dhie dala ng'ato. Then ipango ni idwa pange dala ne. Then kendi biro. And adwa wacho ni king'iyo the level mar preparedness. Ng'ada matin mondo Ondiek mondo kapok waroko kata mheshimiwa Orere twak. Iwacho kanyo ni joma ne nitiere ndarago ne gin jo Homa Bay. Gine mane giwuok oko ka koro kidwar ni Jolinda Mwananchi mar mondo miyo bi kendo nwanno kaka gindino ndara. Iwacho kanyo ni ndarago gin ndara mag jo Homa Bay. Gine mag jopiny mag gin jo Homa Bay. Penjo mabende penjore ne wanno ka ji mathoth hinyore jofwambo magwa. Bende penjo ni ng'ama notero jonjore kono mohinyo ji mowang'o nyamburko kiwacho ni ne gin jopiny manok dwar rwako Homa Bay gige lweny manwaneno kotongodo ji opanga nyalo bedo ni ng'ama nokelo gi kuro. Awachi ni Joyce de wanya bedo gi videos mopogore opogore to di goye videos mopogore opogore ing'iyane ka jopiny ge ne nigo panga nikech an anyalo miyi video kamorengo James Orengo himself oluor gi jowuoyi moting'o bete to gi moting'o ludhe. Anyalo miyi video no nikate simba ka ok en gima ne ok obedo covered and kane ok ulande ka to then onego bedi penja ni gima Orengo is a governor man gi ji moluore man gi beti moluore man gi ludhe. Siemna kama yawuoyi gi naneno ka giketo video moro mar Kaluma kane wuoyo kama kijana moro noting'e beti to pok aneno kama giwacho nikech nen ng'at achiel to maendi jok morengo ting'o dhano mokalo 30 kendo samo receive Wangamati receive governor Wangamati ka en gi yawuoyi moting'o ludhe gi bete kosa miu video no iplay ne joka nyana because gine mane gibiro kane gibiro dalawa Homa Bay an Homa Bay dalawa Orengo ka Homa Bay omaiya Homa Bay nikech kineno video yena penj ya Homa Bay mane jofwambo magwa ofwamba adhi address kar jofwambo adhi address kar jofwambo ang'eni jaduong' Orero wuok Homa Bay iwa Homa Bay ang' nodwoka ana Homa Bay and watuga chiel kachiel owinji tugi kama Orengo maonge leader ka there is no MP here there is no MP here nitiere jopiny moko moting'o panga magi jopiny kigin wakia ni gibedo commanded gi ng'ani nikech ok ane the leader to manyisi video Morengo owuon and anyalo dhi ka NCIC ma testify because it's a video man go ka Orengo nigi yawuoyi man gi ludhe gi beti samo receive Wangamati and giwacho ni wadhi wa attack jogi and the worst of it gima koro nyaka kel gik makamagi Babu Owino nie wi gari gi microphone oseneno ka nitie youths mang'eny mbele ne mais like racist bedo ni gidhi kuro ne onge MP mane ni kanyo ne onge MCA mane ni kanyo then en owuon ma en MP to kendo en the leader mo call himself ni gidhi linda wananchi giwacho ni attack 20 mano Babu chiwo command kise chiwo command ni 20 against the people and in NP
and makar the people and ng'eyo bi ng'eyo ni sewacho ni dhi colonize gi and they don't want you to colonize them, then idwa wachonwa ni koserodhi tidwa yuak. Ing'e nitie gik moko ma adwa wachoni. You don't okidhi ing'weny sianda thuol, then you expect thuol ni okai. Nitie gik ma ok wanyal timo, then idwa biro kae, nidwa wacho, nidwa penjwa gimomiyo nogo Homa Bay. Adwa wacho nikech en in record. Ang'e ni ma is a public television. Jowa ma jo Homa Bay ok gin jolweny. Dine gin jolweny, chieng' mano Orengo yanyo Gladys wi TV dinogoye, nokogoye. Di chieng' mano dok dwaro miero dinogoye, nokogoye. Ni neno ka ne giyudo jomathin sindo, ne giwuoyo godo. Ji nodagi. Ne giyudo jomathin sindo nikech Karoli en MP makanyo to ne ni kodgi en gi jomo supporte mane nyaka winje mondo dhi kanyo. But jomang'eny ma Homa Bay ne ok dwa chiko itgi ne gigo. Kane ing'iyo kata Homa Bay ng'ama ne dwa chiko itgi ne gigo ne onge. Kidhi Oyugis gitemo jomoko tuch gi kocho riembgi. Ka gidhi Rangwe jomoko tuch gi kocho riembgi. Ne en general refusal mar the people mar Homa Bay. Chakre ni kumora mora nyandiwo mane girony gidhi nikech Karoli MP makacha. So adwa kwayo. There are few clarifications mang na make. Kiyena tanga address owadwa ni with a lot of humility. Clarification go make mamondi mar mondo mi warwak mheshimiwa mano mwalimu Peter Orero bende twak madanjimbe nang'eni nichire moko kuom penjo mabende angipenjo